Machiegni kendo nyakora Mgajong'o ng'iyo mago mag tuke. Tim mar Obunga FC gi Plateau Queens kata Nyakach Girls e joloch tuke mag Safaricom Chapa Dimba mano obagi alap ma Jomo Kenyatta Mamboleo e kaunti ma Kisumu. Obunga FC nolo tim mar Pask Langa gonde 4-2 kokalo e opich achoma bang' tugono Ruamodhi gol 1-1. Samson Onyango noketo Obunga nyime gol 1, kata kamano Alex Kamadi nolone Langa gol margi. E kidieny mar nyiri, Plateau Queens noramo ni okawo okombne dog Kisumu kata kombe dog Kisumu bang' loyo tim mar Barcelona Ladies gonde 5-0. Joloch nomi mich mar omenda maromo milion 1 tim ka tim, ka timbe manotiek e thuolo mar 2 nomi nus milion tim ka tim.